Jodolo ma Kisumu kwa sirikal mondo orure mapiyo chwalo omenda ne skunde. Koloso Kisumu, Archbishop Winnie Owiti wacho ni deko mar omenda mag skul hinyo skunde mathoth e pacho kae. Kabisa mar adek ni nikech sikunde te ikore ne nyithindo kuom weche mag penj. Kendo penj mang'eny iloso kod pesa. Sikunde mang'eny oseyaw to jonyuol e kinde makama jonyuol ni kod chandruok kabisa nikech nyithindo idwa riembi to pesa be mane sirikal osingore ni biro miyo sikunde bende onge. Jotendwa duto nyaka MPs nyaka neni pesa monego bed ni dhi e skunde odhi. Emomiyo wawacho ni we duto wachieuru, wagouru koko nyaka sirikal winji ni gimotimo ok owinjore. Pesa ne nyaka dhi nikech jopuonje ywak. To ka japuonj bende omi tich matek ni ok onyal riembo nyathi, to budget bende omiyego maduong' ka, japuonj ok nyal timo miracle moyud pesa e yo machielo. Parents bende iwacho ni chik ochul gimoro, to pesa to sirikal nigo mokawo kuom raia e yor osuru, to pesa ne kaka itiyo kode ok ochomo kuro. Jothurwa uwuoguru oko, kik wawuondre ni gik moko beyo, gik moko ok beyo te.